Machigni kidonyo kon monga juang kidieny mar ariyo kendo mogik mar mbak ndalo mana kana selieko ni chen kacha chande kauno ni endi en odiochieng' mar tich adek kuma wacho ni en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Owacho ga pile ka pile ni sani endi bet piny olony saidi joma mine te manyalo saidi to mana kaka ji mang'eny osebedo ka penja ni nyathi jungu kikelnwa Wilbroda e show kaendi dwaro ni makorani kauno ni endi wantie kode live mar mondo mi one kaka ni Wilbroda ni en nyathi manyako machal nade ji penjo ni to Wilbroda ok tiga en gigni adi en gi siri mane moko be penjo ni yawa mano senindo watimo mos makende Papa Shirandula de bede ni mane en jawade koso chal nade moko be penjo ni Awilo mabende nigi talanta ni mabe nyaluo to ai gwege mage wadwa mana winjo gigi duto te kwa mana kuom doge ongiswa ne ni yawa gik mo winjo gi gin adier koso gin miriambo nambari 390 ena mamar ote machuok to Facebook page wayudore Ramogi TV mabende nitie koda tikno endo mano mablu kapoka kelo ni wendo mano Awilo yena mar mono miasome ote machuok aneno chienga jakadongo lin mosna ko leus kanyo endo kachiel koda mina jako otuni aneno chendo mamit kabisa mosna Awilo lady yani ladies ni mora ga maratari nikech number 1 hazeki number 2 ame maintain bana hanoni akondi ako pale asante sana nyauriri mengisa nyatnya kachanti kodie chendo nyaka giko sana Kelvin oko woda wasi asemolo from wasi boda Jacqueline Acheng tongisa ni nyathinya kach please wadwa winyane story mara Awilo nosome sikul mane mano dongo no gombo bedo ngawagini to nitie nyakalondo moro mabendo moro wagodo ga hinya okabiluongo nyingno endo lakini oke sawa mano bende wadhi penjo kanyo tok nyero machuok gese tegeki yena man mono miaka opira ni endi akel ni Awilo mono ngiswa ni nyinge ne makoro ng'e godo ID ne kacha chamantie ID mare gin mage to ai gwenge mage eka koro wadonya neni history mar Wilbroda kata brand mar Wilbroda no chakore kama chal nade maching nenya Awilo kamano industry maratani Nanye ni kawuono ithi nena giji mang'eny koro nawacho ni kawuono nyaka ndisra kaka pile yes jipenyo ni to ino kitiga tina pile Awilo sichi en mane amor seche duto aparo ni mor keeps you younger yes yani kingama mor kata sama weche tek yes but you always nyakingi gik manyasaye omiyi good health ing'eyo kata kin mana gi chiemo moro kata kanya kuon moro galote ot yes mano podigo ne nyasaye erokamano nikech nitie ji mang'eny ahinya man oko kae gi uchumi marwa masani ni mathagore ahinya yes koro kata ka weche tek to iketo hope ni ng'e ni tomorrow will be a better day taparo ni kaka adak mang'eny kamano okaero ga ni gik moko miya stress anamor seche duto wachaka ni kod nonro mari Awilo ni endi nying ma itiyo godo ID mantie ID mari en mane nyinge ni Kior na pese simo ndinewa or pese simo Odigani wajo luobe do kwa ngudi hapo kase bolo ni gimoro kani anto aniluonga ni Jacqueline Akinyi Joan Nyaminde mage nyinge ga temantie ID anyao genya ambira ngunya yes kichopo ngunya kanyo kikala ambira boys ai idonja matin kanyo tidonjo ngunya penja ni amanyo kor gi Awilo in fact odwa mimi ogagodo ji direction nelo kikalo dalagi Awilo kanyo kichopo mbele kamano koro odwa mimi ogagodo ji direction kora na nyasi ya county yes itoni kuma roundabout bere maratari donge ayego Awilo ni nyathi maradie odgi ani nyathi mokwongo out of 6 kids wow koro I have raised my younger ones makata ji wacho gani Awilo e queen ga aparo ni kinyna ni owuok kuom bedo firstborn ngeni ka in firstborn to ntie there are so many responsibilities nitino matindo gimoko gite giluwi to in maging'isa makata jonyuolonge koro I'm the firstborn out of 6 kids nying mar Wilbroda ni noa kama chal nade kapoko kata bana kuma koro nisome kaka ni dongo nying mar Wilbroda ni nokongo kama chal nade ingeni nying mar Wilbroda ni papa the late papa emanomiya mane wachako show mar Papa Shirandula to kane wachako show no
In fact, kane wachake tingini no kadwa character ni. Okay. No kadwa na wacho ni onginyal miya character moro mar nyako mondisore, nyako moro majaber, nyaka gimiya mama ni. Okay. Mama mamzeni ema nyaka gimiya, mama motwanyore to wuoyo mang'eny ni. Yes. Koringeni friends go encourage aginyisa ni tema to natemo to ne gima nying no koro ne kuma nying no keta kata sani. Yes. Mama no gima go ne Nyasaye erokamano pile because I almost refused it. I almost refused it to osiepe ko nyisa ni atema kata ko kiere dong mbele kacha dongi nyala weyo. You know, but character no koro kaka naketo character no mar Wilbroda monda med meet ne nen nang'ioga relatives ga kata man dala. Yes. Madwaro chalo ka Wilbroda. Onyalo bedo mama mauso na ga lot kata mauso na rech. Kata nyaminwa moro man dala kucho. Koro namedo ga meet no. Yes. Kanyo. Koro wadonja negi kaka Awilo nodongo. Awilo ni nodongo e environment machal nade. Seche mani dongo nigo mobedo ng'awa in future. Gini sama koro wadongo wasiko manani an ka bedo ng'ama ng'onga mobedo pilot. Ako mobedo mwalimu teacher. Ako mobedo jafwambo gi keyo. In mani dongo nigo moga bedo ng'awa. It's so interesting nikech kana adongo to nadwaro I just wanted to be known. Okay. Nadwaro gadwara ni mondo ji ong'eya. Nikech kata kuma nasome school naero ga miyo ji nyiera ahinya. Okay. Kata sa entertainment an mani luonga gani monda bia entertain ji. You know. An kata sani ka bet gi ji kuma bete gi ji. Yes. To ibo ng'eya ni Awilo ni kanyo nikech ji osika ka nyiero. Kata minwa monyola man dala sani. Kuma wabete kode, kuma antie to nyaka ji mora ji nyaka nyier. So I knew I wanted to do something around acting, entertainment. Yes. To nadwa ni mondo piny ong'eya. Okay. Koro I'm so glad ni gima nagombo no. Gima na bedo. Wow. Nyaka sani nikech ji mang'eny nitie ga gi dreams go kata kine school. Idwaro bedo laktar, idwaro bedo lawyer. Yes. To sometimes you don't realize, it's not all the time you realize that dream. Koro for me ni mane gima nagombo to gima nadwaro to Nyasaye oketa e yorno ba yudo gino en gima duong' magone godo erokamano. Mano ilo na Awilo mwenye nya ugenya. Ingeni jipenyo ni dak wawinj accent mar gonyo uon. Mbula nyere. Muhia. Tigo. Ero. Oliho. Awilo wadonya ne korka somo koniendi. Wadonya ne ni okay ni chako gi nasar ni somo school mane, idhi primary somo kanye, secondary chaki idhi somo kanye, eka kori donje malarian. To mani donje malarian to ni dhi somo teach mane kata course mane. Okay, somo na mar kachako nasari to somo school manilongo ni Dr. Bernardo's. Tinde ilonge ni Jonathan Glog. En yo Lang'ata kanyo. It is so interesting nikech nyathina somo kanyo. Asiko kanyise ningini na somo kaka na tin. Wow. So mane school mana dhiye kasto adhi Uhuru Gardens Primary School. Kana tieko Uhuru Gardens Primary School mano school mantie Lang'ata adhi Koru Girls. Okay. Asomo Koru Girls form 1 nyaka form 4. An nyathi maber noka nyathi maniriembo sateni expulsion asome skunde ang'wen asome skunde abich tiba yore form 1 to form 4 isome skunde abich you know koro kanyo kuma na tieke kana tieko form 4 I did a very short course on film production. Okay. Nikech by that time anatieka teka school kamae to nadonjo achako the theater. Nitie jirandwa moro mane dhiga theater to nonyisa ni kar bete estate ka okwadhiga kodi theater. Koro ingeni achako watch entertainment kapod atin. So I think that is why I did a very short course. To I was aparoni wiyane tiyo matek kosema mapiyo na makoga gik moko piyo pia inya kabeta giji tapenjo ni to makoro ng'ato timoga nade ng'ato ka ng'ato dwaro act kama itimo nang'o koro amako gik mang'eny pia hinya. So
my career started very early kana chako act. Although ndalo no pesa ne onge ng'eyo. Ne watimo gig set books gikawa dhi e skunde mopogore opogore ka watimo set books. Pesa ne onge. Samoro ne wanindo kata hotel yudo kata ka waninde room achiel lodging. Waninde lodging mar hot water available. To wanindo kata ji abirio because we really loved what we were doing. Yeah. Koro ne wacho ni wan kisika to waonge pesa mar chulo hotel. Yes. Waka uru rooms adek. Kwanji adi wanji 21. Ji abirio wadhi nindo kanyo kiny kendo wabo chieo wabo temo kendo kiny wabo dhi e school moro wabo yudo, and that is how it went on. Yes. Nikech nan gi a lot of passion for acting and entertaining. Awili ngeni ji mang'eny paro ga ni mono ng'ato chop kamoro en ga gimoro mayot. Ng'ato paro ni chieo, okay, inyuoli, idongo, next ni sema hit. Kendo koro ji paki kabisa ni timo tich maber. Awinjo kilieko kanyo endo weche madhi korka theater koni endi, weche madhi korka set books gini eki bende ni timo, lakini wadwa ng'ane kaka koro ni donje industry. Makoro jikoro ochako mor kod gigo mabene ini wone timo. Nikech number 1 in ngama korka tuke koni endi bere saidi. Ng'ato gito se chako manyiero. Safari ne chalna de Awilo. Noko yot. Okay. Noko yot. Makata mang'eny makaromo gi ji. To aneno ji manyisa ni to okay, miya connection mondo adonj atim gimi timono. Tapenjo gi ni connection ni en ang'o nikech an ne pok ayudo connection anywhere. Yes. Atima katemo kadonjo ka neno kama ok dhi maber, asuda dhi koni. Ing'eyo imanya bi yud kuma kori wacho ni bas. Yes. Kae kora nyalo betie. Koro jok musiko ka wanyisa ni miya connection. Anapenjo gi gani connection ni en ang'o? Okay. Kidwaro ni dwaro act. The National Theatre, dhingi ka auditions ntie, ka auditions ti. Dhie auditions go. Nikech kata sani to ginyinga mung'ere ni. People call me for auditions. Poda the auditions to ntie moko minyisa ni mos. Ma this time okiyudo. Okay? To chunya okol gi kanyo. Poda wacha ni ka yudo audition moro. Gima nyalo timo? Abodhi. You know? So then it was a journey. It was a journey. To samoro ber mondo ji ong'e ni ng'atni safar ne noa kanye. Yes. Because you assume ni aneno Wilbroda odak kama, oriembo mtoka machal kama, otimo gik makamagi. Mae nonyuole ken kamano, oken kamano. Me, we had hardships growing up. You know? We went through so much growing up. Makata mang'enya nasika office minwa kakwaye fare. Makoro beno Olga koda. Anyisega story no nyera. Nanyise aparo nega kaka nabiro mokwongo nyisa ni yaye dimos gine jok matiyo godo gimonde dimos ng'ane the third floor monde mos ng'ane the kanye monde mos day 1 day 2 day 3 koro nochopo kuma koro okodwa kana muda mos ji ko wija ka wuotho ka donjo oseketo na 50 bobo okodwa kata ng'iya oketo na 50 bobo they come with the to no sika ni theater mok mi gimoro ni theater mok mi gimoro ni. But I knew what I wanted. Kata mane watimo set books go, we went through so many hardships. Kata sani ntie jok mang'enya ina mane watiyo godo that time. Negiwacho ni ma okanyal. Anwe monda we nikech wadhi kamoro pesa okwayudo, nyithindo okochulo gigs, pesa mag set books. Kata theater kanyo ka watiye. Mane watimo shows. So many shows ma watimo ma pesa okochulu kata samoro dong ne wanindo kata theater kanyo. Nikech ionge fare mibo dog godot. Titieko show kata saa 2 mar otieno. Ubeta kanyo nindo wacho niwe mondo warit nyaka kiny. Mondo ane kaka kiny boyaore. So many things went on, but it's just kinena kama it's because I did not give up then. Because I could have decided and said, ma koro tek ya, munda dhia bede kata secretary office ngato. But anangeni ma gima dwaro. So the journey was not easy. To journey na kamondo koro jionge Wilbroda, it was because of this show, Papa. Okay. That is what opened up ways for me, makoro iluonga kata kaka. Okay, koro
mana korka dhogi kanyo endo Awilo mane koro chak show mar Papa Shirandula kaendi koro inite actually character ni ne moro ga gisaidi nikech kaka bende ni loso mopogore mopogore era kaka ni yudo character no endo nutimo nudhi auditions koso ang'o manotimore koso nogochni no gochna but there were 2 other people mane gidwaro temo for this character to audition for this character koro an mana time kaka na time no aparo ni no moro papa because ene pioneer, he's the one who started the show. It was his idea koro nowacho ni amanyo nyako majaluo nyako manyalo timo accent mar dholuo bedi ng'e ng'ato kasto osiepna ma Androniko Otieno owacho ni Wilbroda Jacqueline Nyaminde ne giluonga ni Nyaminde. Nyaminde timoga shows mag dholuo mag culture spill magone watimo gi Steve Ogana gini koro manegi manoluonga ni mondo abi atim audition. I did the audition plus these other ladies. But he said ma ema dwaro. Ang'o mane unique kuomi? Ang'o mano dhiro papa mowacho ni oyo kuom nyiri gi duto teto Awilo ni ma ema dwaro. Aparo ni strength na nowuok kuom shows mag dholuo mane watimogo. Emomiyo nikech natimoga character mar dholuo no mang'eny kane watimo those shows ne wanyaka gi Kazungu Matano gini Jalango ma MP sani kanyo kuma ne watime a lot of our shows mag dholuo. Koro aparo ni that one also gave me confidence nikech ing'eni ki act a stage mang'eny nitie confidence moro ma en go because you're doing it in front of a live audience. Jingi kama ekitimo ing'eni oken kaka TV kaka nyalo wacho ni okaero kaka timo mano bwana direct cut mondo watime kendo onge koro aparo ni mano be nomiya confidence mana timo audition no then he was like mae ng'ama dwaro aparo ni mae ma wabodhigo so that is how we started. Osiep kindi gi papa ne chal nade nikech ji mang'eny nong'ega ni papa ichuori kabisa kata sani nyaka sani nikech dhodhi ne penya ni nyise Awilo ni wagomos makende kuom lalo jahera mare papa to ne jahera na yao ne waherore ahinya especially kakoro nodong like just a few months before his passing kendo herawa nobiro bobedo even more to kan kata an koden kende kane wan gi Awinja to gi jok moko mane watimo godo papa Njoro gini mama Nyagodhie ingeni ntie there was a project mane watimo by the time he was passing koro ne wasechako show moro maniluongo ni Mzeni Wewe to Mzeni Wewe ni nen kuma ne watime Karen e ot to ne wadak e odno nikech ne watimo shoots wanyaka gotieno and the interesting thing ni e show ni and I was not acting. I was the one who was cooking and manatedo nega jok manentie set koro ne morega inya no siko kupenya ni kinywa chamango anyise ni kinya dwa loso ni matumbo girabolo you know every time kana tedo ne more inya chiemo mana wacho ni kawuono watedo ma of course na konyora gi jok moko mopogore but on this show ne one script writers to ne watimo gik matofauti sana kaka Awinja ne timo watch costume ne wacho ni we don't want to be seen wadwaro timo something that is different koro anatedo ne jok mane act to Awinja to nelo so ne timo watch costume so ne wabiro ba wabedo very tight by that time nikech ne waromo mang'eny kawacho ni koro kinywa losango kinywa timo nango wandiko script together so to at that time samoro kang'iyo kama etane no kagima nong'eni ndalo ne chiegni rumo e piny ka nikech nosiko ni wachiemo tukule pamoja kata ka waromo kata hotel moro ne wan ji 7 kitchen cabinet ne ji 7 mane wan wabet kamoro ka wachiemo wacho ni hapana tukule wachiemo ru kanyakla ahero ka wachiemo so it brought so much love more than even the love ne wan go kane watimo Papa Shirandula so I think that is why it hit us really hard. It hit us really hard nikich ne wan code the previous day.
kora wacho gani but ne waherore ahinya ahinya kata nyaka sani ingeni chiege be osiepna kata nyithinde chiege ne wacho gani nyisani ingeni ji wacho gani ko wife ni macha nieki abilo ngade mana gi kanyo somo dhi yo matin nyakoro mgajo ngodhi yo matin achiel ka achiel wantiere koda Wilbroda makoro watu agodo gi seche gi ka inte gi penyo mora mora namba 3 ena mar ote macho kikidhi mabor memana kete wanzo mar Ramogi. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, home of discount. I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to